walam ka waloro. Inua mkono yako tuombe kama tunamaliza. Kiny bi gi jirandi. Kesho kuja na jirani wako. Nyasaye ni kama ng'eny. Mungu yupo hapa zaidi. Kiny wa no, nobed mapek nyaka Jumapili. Kesho itakuwa mbaya hadi Jumapili. Ting' lweti malo mondo walor kwalemo. Inua mkono yako kaa tunaomba kaa tumamaliza. Ruoth erokamano. Baba ni asante. Wadendi wamiyo nyingi duong'. Tunakuabudu tena tuinue jina lako. In gi loch, in kod teko. Uko na mamlaka tena na uwezo. In gi nyalo Ruoth Yesu. Uko na mamlaka wewe Yesu. Aseketo oganda manochokore ka e nyimi. Nimeweka hao watu wasijaka sababu lako. Wageno neno tekoni odiochieng' ma kiny. Tunatamani kuona uwepo wako kesho. Nyisri kuom tije madongo. Jionyeshe ka, katika kazi kuu. Erokamano Simba. Asante Simba. E nying Yesu Jawar. Kwa jina la Yesu Mwokozi. Chokruok te wach na amen. Sema amen mkutano. Mose ji ariyo adek kidhi. Mose ji ariyo Salimia adek. wawili watatu kama unaenda. Nyise ni kiny arwaki e chokruok kendo. Mos ji ariyo Mwambie adek. kesho Mos ji nimekukaribisha. ariyo adek. Salimia wawili ama watatu. Mos nyaka ng'ama ng'iyi ma ok wuo kodi. Salimia hata huyu anakuangalia. Kodagi ok odwa miyi lwete pab ume. Akikataa mpiga mkofi. Amen. Amen.